Kawasuri nyako Ramogi penjo pod medo nyuolore wi ringre 33 kod fuoni achiel mag del manyo yudie kar iko ringre ma makaburini mayudore e gwenge ma Kericho East County ma Kericho. Ma kakoro riwruoge makedo ne ratich oganda medo sundo piny owacho kod tenda rita mapacho ka mondo tim nonro mapiyo mar fwenyo adier ewi kaka ringre go nochopo kanyo. Efinya Kidi miwaler ewi wachni. E kar thieth ma Kericho Referral County ma Kericho, jabero ma sirikal Richard Jokedne ochopo mar rango chal kar kano ringre mar od thiethno. Ma kaka yor rango kaponono en kanyo minyalo time bero makare ne ringre 33 kod fuoni auchiel mag del manyo fwenyoro e kar iko ringre ma makaburini County ma Kericho. Jokedne oten kod moko kuom jogo makedo ne ratich oganda. We're here today just to follow up on what the next steps will be in terms of when will the postmortems be done. So far we've been able to speak to the government pathologist. He's let us know that they first want to assess the morgue and see whether the morgue has facilities and equipment and capacity to be able to conduct the post-mortem process. They also want to assess what they will begin with, whether they'll do a DNA process first or a post-mortem process. Kuom ringre 33 manofweny, ringre 25 ne mag nyithindo. Gino majogo makedo ni ratich oganda wacho ni ok ni kare kendo nyaka rang matut. Wakati walienda kutoa ikaonekana ni 33. Wengi ni watoto. Kwa upande hiyo kwa watoto ni uchungu sana. Mtoto ako na haki ya kuishi hata kama bado hajazaliwa. Hii ni a very serious human rights violation yenye hata kwa Mungu haikubaliki. Kwa yogi en mondo tenda rita ka achiel kod jotelo mapacho ka oriw lwedo mar konyo e nonro. Hii ni security issue. These are foreign kitu yenye ina affect image ya Kenya na ina affect Kericho particularly. Tunataka kusikia sauti ya viongozi wanasema nini kuhusu hii maneno. Alafu tunataka ukweli utokee. The government or any other person or any authorities in charge of this thing to fast track and the pathologist also to get us and for the public to know what exactly happened and where the people came from, because as we've already know, it is not likely that the people who were buried there at Makaburini were from this county. Yeah, governor alikuwa amesema kwamba yeye ajui ati nini inaendelea katika hiyo story ya Makaburini. Alikuwa amesema hiyo shamba ni ya ACK. Jana tulisikia bishop akisema ya kwamba hiyo shamba si yao. Sasa tunataka tujue hiyo shamba ya pale chini ni ya kina nani? Jabero mar sirikal Richard Jokedne nyo wacho ni obiro chiwo ler ewi kaka ibiro taa chenro mar bero ne ringre kod fuonigo. Efinya Kidi, Ramogi TV.